To kapod wan mana Kisumu ni koro tudruok e kind jopuonj, jonyuol en achiel kuom gigo bende miyo skunde nyalo dongore. Kopogore mana weche mag somo kende, to kata weche go mago mag dongo skul wuon, mago klese to kod gik mathoth ahinya. Iwacho ni mane mabende koro skunde mathoth onego bed ni koro kopi. En lipot mabende koro nwaikoni e yo machalo kamae. Jonyuol kod jopuonjre medo jiw mondo med keto tudruok machiegni e kindegi eka somo mag jopuonjre ochope rang'iny mowinjore. Kaluwore kod Director mar Victory Christian Schools, Migosi Hesbon Odindo, lero ni lokruok mar skul en gima oyiengore e tudruok ma kind janyuol, jopuonj kaachiel kod jopuonjre, to mano ng'ato ka ng'ato bende koro otimo tije. Ka oloso gi ute mag fwambo e skul mar Victory Christian School mayudore gwenge mag Holo e sub-county ma Kisumu West, e kinde yawo ayanga ute mag somo manyien midendo ni Lifewing, Odindo lero ni jopuonjre moloyo 500 ma bende nitiere sani e skulno osetimo maber ahinya, to mana nikech tudruok ka koro gichano bedo gi secondary school kata bang' higni 5 mabiro. E thuolno ma bende koro nokwayo kata piny owacho mondo ne ni koro dhiro wach mar bedo machiegni e kinde jonyuol, jopuonjre kaachiel to kod jopuonj. Kawuono wagone Jehova Nyasachwa erokamano. Nomiyowa kanyo nogo classrooms malong'o kendo maler mabiro miyo nyithindwa somo kama ler, nikech ka ng'ato somo kama ler to en ng'ano mabiro bedo kod paro bende maler, ng'ano manyalo timo gigo maler. Omiyo kawuono en nodwoko ne Nyasaye erokamano, kendo wan kod moro maduong' kwamiyo nying Nyasachwa duong'. Skul mar Victory Christian School nyaka ne wachake osekelo lokruok kata gi sama wuoyeni maduong'. Wan gi nyithindo makaluwore kod tudruok ma an kod osiepa ma jaoda wan godo masomo high school. Onge nyathi mosewuok Victory Christian School obed nyathi modhier machal nade ma ok odhi e skul moluonge. Waneno lokruok kuom jonyuol, nikech waluongo ka jonyuol mwatimnegi seminar mwang'isgi ni nyathi en janyuol, jopuonj to kaachiel kod skul ma entiere. Omiyo janyuol onego bed ni tiyo tich mar janyuol. Wawuoyo kodgi, wapuonjogi, kendo nitie lokruok maduong' e thurwa ka. Skul ka Nyasaye obedo jakorwa, en higni 5 kata 10 mabiro, wadwa ni mondo obed kod junior secondary school, kendo wadwaro ni nyithindo mawuok Victory Christian School gibed nyithindo ma nikod kido maber kata tim maber. Korka japuonj maduong' e skulno Ruth Kaduyu to poya ahinya jonyuol ne omiyo gichopo e ondamo makamano mar bedo gi klese manyien, weche mabende nosir kod jalup japuonj manyo nyadendi Doreen Demba. It has not been so easy, but I want to appreciate also the support of parents who have also given in their children. They have entrusted us with their children, and actually most of them have been paying fee in time. I want to recognize them and actually appreciate them, because if it were not them, then the school would not have come this far. So I want to appreciate everyone, and I want to say Victory is an excellent school. Agone Nyasaye erokamano nikech mondo mi wachop kawuono ma koro wa celebrate building maduong'ni osekawowa a lot. Osekawowa tich matek wan kaka jopuonj mondo mi obed ni wapuonjo kendo nyithindwa kalo kaka osebedo kakalo, momiyo jonyuol osebedo kakelonwa nyithindo, kendo population wa en ga 500 and above, being to en school matin. Mano nyiso ni jopuonj tiyo matek, jopuonj puonjo, kendo director be orito jopuonj Korka Kennedy Oyier ma bende koro ochung'ne kuonde dak mag jopuonjre ma kamago, mano kaachiel to kod Isaac Omondi ma bende en japuonj e skulno mar Victory Christian School, osingo mar dhi nyime gi nyiso tich maber ahinya ne jopuonjre ka gipuoyo kanyo ondamo ma bende koro jonyuol kama gin jogweng' alwora kanyo osemiyo mondo nyithindo dhi tim maber ahinya e penj mag higa ka higa. An japuonj Victory Christian School, achung'ne social studies. Odiochieng' ma kawuono osebedo kaka lek ne wan mondo wachope obed kare. Awacho kadonjo kae 2016 ne wan manatiere gi mabati as classrooms, but gisani waneno ka lek mane director ni godo kaachiel gi manager ochopo kare, ka koro nyithiwa wuok e mabati kendo koro bire ute mang'ich kabisa ma nyithindo nyalo somo kendo winjo gimoro maber.
Yawayanga ute somogo bende koro noyaw kod jatend migawo mar somo e kaunti ma Kisumu, ma bende koro ne opuoyo ahinya ondamono, kendo koro singo mar biro dhi nyime ni gibiro siro wechego mago mag somo mabende e bwo kaunti ECD kaachiel to kod kuonde tiegruok mama. Building officially open. Lolwe TV, an Jesse Omondi.